report mana mar Civica gigacho ni gin moko kuom pinje mosenyiso dok chien. Gisebedo ka gitimo makare kata kamano gisebedo ka gidok chien e kind thuolo mokalo. Efi, minyalo medo kotenore kod mana ng'eni internet osebedo ka thagi heyo makoni kod kocha machiegni. Ageno ni kod winja. Awacho ni ka ng'iyo e countries adek go, pod anyalo wacho ni Kenya pod ni mbele nikech wan ema wan gi human rights laws ma very good, mabeyo kabisa. En mana ni gima kethonwa en enforcement ni gi implementation. Kaka rights go iluwo, mane gima chandowa. To aneno ng'ato wacho kanyo ni ok ber kiuso P3 forms. En adier, mago be gik ma miyo chuny ji tho ka ng'ato oyud gi challenge. Nikech iyudo ni ng'ato ka ogo, nikech P3 dwarega ka ng'ato rachtiche oroch, either ng'ato bedo raped, defiled, ama ng'ato kata assault ogoye, to ing'e ni P3 form ichiwe ka polis mondi ekidhigo ka daktari. Koro ng'enyne polise bo wacho ni gin gionge gago, koro ioro ng'ato e cyber nodhi onyiewo. Sani en I think siling 100 or gimoro 200. Koro iyudo ni samoro ng'ato roch ratiche to oonge kata gi siling 1. Koro ing'e ni koseore ni dhi e cyber mondo idhi om P3. Ok obi duogo, ng'ano ok bi duogo nikech obo penjre to koro ka an aonge kata gi siling, adhi chako nang'o. To another form be ma en post rape care form, obe ichiwe ga e hospital, iluonge ni PRC. To obe ichiwe ga e hospital gi daktache. Obe oripo bed free. To Kenya gik mang'eny kethre. Koro gima nyalo kwayo ni sirikal orid sheria gi nitie but luwogi ema ok lugi e yo makare. Kamane kaka nyalo wacho mondo otem mondo ratich ji otem mondo orit ka orid sheria ma wan godo. Erokamano.